thieth. Joja oko biro miyowa lipodno mane kinde mabiro machuok kende. Ane wach mabendo miyo pek odiochieng' ma kawuono. Kata kamano wabodhi nyime piny Kenya dhi keto ayanga dwaro mar Raila Amolo Odinga bedo jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC e kinde romo mar jotend pinje Afrika e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia odiochieng' ma kiny. Jatend piny Kenya William Ruto chopo e piny Ethiopia mar keto ikruok ne Kenya lombo jotelo mamoko mag Afrika mondo sir Raila Amolo Odinga. George Bati miyowaler. Kisudo machiegni kendo irango od giteri to inyalo paro ni en osiptal kama jotuo yude resruok. Dweche ariyo bang' jotend pinje Afrika ma ugwe sidho Raila Odinga e boma ma Nairobi ne laro kom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC, kendo jatend piny William Ruto yango ne dwaro mar Raila Odinga idhi tele kod jotelo mawuok e piny Kenya kod gwenge mamoko mag pinje Afrika. To assist in making the case for Honorable Odinga's candidature, I also unveil the Secretariat, which will be led by Kenya's Foreign Affairs Principal Secretary, Horace Sing'oei, and Ambassador Elkanah Odembo. It will also include a diverse membership drawn from 5 regions of the Africa Union. Jatend piny William Ruto medo keto kenge mag keto ayanga lek mar Raila Odinga ne pinje Afrika e kinde romo mar jotend pinje Afrika mochan bagi boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia odiochieng' ma kiny. Ruto ma osemol e piny Ethiopia kendo yudo rwak masironyo kowuok kuom jopiny, jolweny kod Prime Minister mar piny Ethiopia Abiy Ahmed dhi telo ne Kenya e lombo jotelo mamoko mag pinje Afrika mondo sir dwach Raila Odinga bedo jakom mar duol mar AUC, lemo majal ma oyier mako kuom thuolo mar higni 4 kendo inyalo yiere tielo machielo mar higni 4. E kinde romono Raila Odinga dhi yudo thuolo mar yango ne pinje Afrika lek mare kod gik ma odhi miyo pek e kelo lokruok ne pinje Afrika koluwore kod lek mar dongruok pinje Afrika ma higa 2063. E kinde twak mar Raila Odinga kine chiw e log tich mar riwruok pinje Afrika AU e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kochakore sa 11 mar odhiambo. Raila biro yango kenge mag neno ni Afrika ochung' mongirore kendo kedo kod midhiero kaka lokruok chal kor lwasi, bedo motegno e weche mag omenda kod uchumi, golo geno ma pinje Afrika ni godo e hola ma ichiwo kowuok e pinje maoko, jiwo weche mag tudruok kod ohala, chiwo thuolo ne joma mine kaachiel kod rowere e jiwo dongruok e pinje Afrika kod jiwo weche mag arita e kind pinje mag Afrika. Raila bende biro twak kod ute mag fwambo mag pinje Afrika ngeso tarik 9 kochakore sa 6 mar odiechieng'. Kopogore kod Raila Odinga, komno bende oseywayo jochung' mamoko 3 kamoting'o manen jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Mauritius Anil Jayan, jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Djibouti Mohamud Ali Yoso, kod manen jatend migawo mar tudruok pinje maoko e piny Madagascar Richard Randiamandrato. George Bati, Ramogi TV.